Aparo ni ariyo gi jowetega mar goyo mos makende ne wede anyuola kod osiepe manyo jowito jogi e masira marach manyo timore Kisumo ni, to ahinya ne jogo mawuok Kotombo Nyakach. En gima lit mana kaka jowetega osewacho ka ok anuoyo Victor, dhano 26 e gweng' e anyuola ariyo. Victor, king'iyo tibiro yudo ni e gweng'ni Katombo ka gini omulo chiegni ot ka ot, kech ibiro yudo ka nitiere owete ariyo manyodhi olal kamano, ng'ato gi min ode olal, nyithindo dong' kiye, mon odong' mond liete, gweng' ywak, en kuyo, en rubi mar kuyo ma dhano dhier to ichako gi kure, nikech mae ma samoro yudo ka kata ywak tami Victor, nikech ka ning'iyo gicha tiduogi ibet mos kama ka kore ng'iyo kaka dhano ne en gima litie, kendo en gima pek ma iweyo mana ni Nyasaye. Nyasaye ma wanyalo lamonegi ema nyalo biro hogi, nikech wacha kama to bende ok detieki, ok nyal moko, koro wawe mana ni Nyasaye, ni Nyasaye ema koro nyalo konyo jowagi. Victor, king'iyo to bende yudo ka masirni gi nyodwa medore ahinya, kata kiweyo Manyakachni kum thuolo mar ndalo 4 Victor, wasewito dhano ma kwan gi dirom mana 60 gi wiye, nikech inyalo paro ni chochakore gi masira mana Naivasha cha kama nyocha ne gachi reru joywero bende bas kendo kanyo pinyru kinyi manyoro tichaki yudo ka masira manyo timore mar bas mar Enakocha Maimayu kanyo, Kajiado bende moro nyo timore, Ukambani kae bende, Machakos bende, dhano ma kwan gi dirom 60 Victor. To malitie ni nyaka sani kata mana minister mochung' ne weche mag ndara, mochung' ne weche mag wuoth pod ok owuok. En cha iluonge ni ng'acha kinyalo paro en ye Chirchir. Chir no dhi olalne ndugu oyawore. To koro ang'e makalure gimotimo Victor, dang' ang'e nade to lal. Koro Davis Chirchir ni king'iyo kata mana ndalo ma Matiang'i nochung' ne weche makamagi, nowuokie oko, kata mana Murkomen, kata kanise kamano to nowuokie, nitie sama nyaka jatelo wuogie mawuo. An aparo ni dhano 60, dhano 20 kotho e gweng' achiel, ma dine bed kata mana piny mar Amerika, to dini neno ka jatend piny owuono wuok oko mo address piny. Kendo bende neo kata mana minister to kende, kata mana jatend piny William Ruto do wuokie oko molosie wachni, nikech mae en gima weyo dhano mathoth ka jowito ngimagi. To kata ka jatend piny ok olosie, nikech en gi ministers monego beni losie, to chutho jatend piny mochung' ne weche mag ndara to gi weche mag wuodhi no onego beni no chopo Kisumo, odhi one gi wang'e gima timore. Victor, ing'eyo ni kata mana roundabout ma wawacho ma Kisumo ni dinyocha bedie ni ng'at moro mowuok e od Farao kata wat jatelo moro ni gini osemulo kanyo roundabout no de koro selosi. Di okawach marach mano to bede chuny wach. Jatelo moro kotho e roundabout kanyo to chieng' ne milose godo kolalie gi governor kata mujumbe moro, olalie gi minister moro kata wuode, kata mana wuode, kata mana watne moro, to juma ne mibilosi e ndara no. To nekech omako dhana guok gi lawe mineno ni to koro magi raia, nikech jowagi mana kaka je wache sani koro wabiro neno ni wach roundabout ni jotelo ma Kisumu to gi Kaluo oketie sinani mathoth mondo kik obed mana gimichiwe press conference ni ka jali osetimore to dhano ni e dho hospital to State House ka to girie odhiambo gokinyi. En wach mane mamulo jopiny maloyo wach mar tho makoro kawo ngima dhani e ndara ni machalo kama Victor. Mogi Victor, ka medore gi wach no to bende wach mar mibadhi e ndara Victor. Sama wawuoye ni wasewacho pile, nitiere moko ma bende nyaka obila matimo inspection ne gechegi, nikech ing'e ni geche nyaka timnegi inspection. Ka waweyo masira mar gineni kende mar Kisumo cha, mondo bed ni masirni gi omedore e nderni wa, nyaka wang'e ni to bende ka ok walaumu jowuoth, to bende jogo momi ting' mar neno ni geche mantiere ndara bende gini okang' makare monego bed ni giringie Victor. Mar ariyo, aparo ni rang'iny ma bende walose school buses gi be koro nyaka wang'i, nikech king'iyo kaka wi bus cha nyo yware, kaka mabati cha nyo orumo, nyaka wang'i ni to gintiere rang'iny mane, nikech ibiro yudo ka samoro jasiasa moro okawach ni mano otimore masira Manyakachni, to ng'ato dhi okawo bus moro ma samoro no orumo temo go rangi, koro en okelo ni an akelo nu bus mar sikul.
Magi gin gik ma wanyaka wang'ini to bas ma nyithiwa ringo godo e sikundegi kech jogweng' bende tiyo godo nikech gigi okel mondo okony jogweng'. Gintiere rang'iny machalo nade, inspections margi itimo e yo machalo nade, to bende obila ma bende kwanya omenda mantiere Sambasa kech nyaka sama wawuoyeni nitie ng'ama obedo e Sambasa to winjowa kendo oro te kaka chenro mit to pesa Sambasa cha ing'eni en mar obila nikech obila bo kaso weg matatu ka makati tingo mana marom to pod nyaka ang' odwa ang'eno obila winjowa ujo mabeyo lakini ntiere bende sama koro dhano tho kama etini sekwanyo pesa ja Sambasa igo wang'i gi dirisha kama kendo ineno ka gidinore kanyo to gari dhi adhiya kugik mbele kukichiwo statement ni tutachukua hatua kali kwa wale wanavunja sheria hatua kali mane to ng'acho obede Sambasa ka ting'ong'o mana wang'i pesa ne midwaro koro nyaka wagoye mbaka malach ahinya gigi biro kaluwore gi weche mag inspection mar gari ditimo ilo ka pesa michulo mar inspection kata gari ne ok odhi inspection. Mi aparo tipo mar BBC Africa